Gimokelo e dala kata achiel. Amefanya tu biashara hivyo hivyo na kuleta chochote. Ndalo ni kalo nyagi nera. Muda wako hakika yapita. Onego bed nitie gik mathoth neno kama. Ni vyema ukiona vitu hivi. Amor kodi Nyasacha. Na furaha nawe Bwana. Ma ni kelo. Umeleta hili. Ma nyocha onge dalani. Hili alikukuwa. Ma bi kelo. Umeleta hili. Adwa na wuo kodi. Nataka niongee nawe. Ka gima ok wachak warom. Kana kwamba tutakutana. Iwinjo? Sikiza. Yesu opaki. Jomoko nitie mane Nyasaye omiyo nyaka ohala. Kuna wengine Mungu aliwapa biashara. En fundi charan. Yeye ni fundi wa cherehani. Majami Ni mfisadi. Majami badhi. Mfisadi. Makoni nikibiro koko ng'ado nangani. Akikuona waja ndipo anaanza kushona, akushona. Oseng'ado kiwuok. Akishakata baada ya donjo mbaka malake magole mineno. Anaanza hadithi mpaka joma kamago konego yudi e kambi. Baadhi kama hao hawafai kupatikana. Kambi ni kambi ja adiera. Huu kambi ni kambi ya waaminifu. Wan kwachomo nwatimo gimoro. Na sisi tukilenga kutenda jambo to watime gi paro wate. Tunaifanya katika wazo lote. Mondo Nyasaye odonje gimitimo. Ili Mungu aungane na chochote chako. Ibe nyaka idonjie. Ni lazima wewe uingilie. Ok obi donje gima ok idonjo. Hawezi akaingilia usichoingilia. Onge gima tek. Hakuna kigumu. Yawane paroni. Hebu fungua wazo. Mondo itim gima gimotimo gi Nyasaye. Utende chenye mnaweza fanya na Mungu. In gi charan. Una cherehani. To inyalo bayo. Na unaweza tanga tanga. Moko boponde wach Nyasaye ka. Wengine pia wamejificha kwa neno la Mungu hapa. Oponde wach Nyasaye ka. Wamejificha. Amen. Amen. Opondo ka. Wamejificha. Amen. Amen. Yok nyalo chiemo akone jalo mondo. Siwezi sahau mnamo siku nikamwambia mtumishi wa Mungu fulani. Wadhi kode kamoro mokowa maber. Tukaenda mahali tukasindikizwa vizuri. Amen. En koa kanyo koro koro jo Kisumu to dwara ka unyalo fwenyo jo Kisumu. Sasa akitoka pale anasema oh, wakaaji wa Kisumu wakanihitaji, sasa nimepata nauli wa kwenda Kisumu. Jamani, Koa Kisumu. Akitoka Kisumu Kericho. anaenda Kericho, Nairobi. Nairobi. Koduogo Akirejea otieko fare nyithindo bende ni dala. ule nauli amemaliza yote, watoto pia walikuwa nyumbani. Winjo jo Nyasaye. Sikizeni watu wa Mungu. Ura wuo kodu kayiem. Acha niseme nanyi. Ne. Tazama. Mwandu mibiro weyo e pinyni. Mali utakaloliacha. Sana sana. Haswa. Ok en ot. Sio nyumba. Ok en gorofa. Sio gorofa. En joma kawo kari. Ni warithi wako. Jogo nyaka losi. Na hao lazima watengezwe. Ka ok ilosogi. Usipowatengeza. Piny biro nyieri. Ulimwengu utakuchekelea. To kiwuona wuondi. Ukidhani na kudanganya. Somo wer mamit molo wende duto. Soma kitabu cha nyimbo bora zaidi. Wacho ni kik unyiera. Nasema usinichekelee. Nikech an dichon. Maana ni mweusi. Ni wuot mama ne mon koda. Wana wa mama wakawa adui zangu. Ne gitimo jarit puothe mag mzabibu. Wakaniweka mtunzi wa shamba mag jomoko. ya wengine. Puotha wuoro. Lakini shamba langu mwenyewe Ne ok arito. sikulitunza. Ochola ng'ine. Hebu tazama Ochola. Amen. Amen. Ng'ine. Hebu tazama. Ka jogi otami rito odi. Hawa jamaa wakikuzuia kutunza boma yako. Puothe jomoko. Hawa ni shamba la wengine. Ng'ama chieng' moro kawo kari. Atakaye urithi wewe. Owedo ohala. Faida wapi? Ka wi ng'ato orito kambi mar Safaricom to ode to ok orito. Mtu akitunza kampuni ya Safaricom na kwake hajatunza. Ni kambi mar Safaricom tiricho. Hatukuwatunza kampuni ya Safaricom. Idich gi mbekni mag ute jomoko. Una faida sana na uguzo Idich wa gi weche wengine. mag kuth mag udi moko. Penda masengenyo za nyumba za wengine. Odi to jochiende yuyo dhigo. Lakini kwako shetani anaparaga. Amen. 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 Jowuoyigo nodongo. Hao vijana walikuwa mwanzo. Jowuoyigo nodongo. Jowuoyigo nodongo. Kendo Esau nobedo jadwar ma jaganga. Ng'at ma jathim. Ng'at ma jathim. Kamano. Adek ema dwaro. Kanye makawo. Hayo maneno matatu tu ndio nahitaji. Amen. Amen. Mwindaji. Amen. Mshabaha. Jadwar. Mwindaji. Jaganga. Mshabaha. Jathim. Wanyika. Koro kawuono anyisi gimoro. Sasa leo nikuambie jambo. Wach Nyasaye okaw mondo oket e lweti. Neno la Mungu halichukui mali liweke Bed jaganga. mkononi mwako. Na ili uwe mshabaha. Gak madalau. Yaondoa uchafu ya Emomiyo ng'ato ang'ata mochido. Ndiposa yule mchafu Hawi ok bedgo. hawi na heri. Oja hawi. Ni mwenye heri. Ng'ama timne marach ok wene. Yeye aliyesamehewa makosa yake. Aliye makosa yake. Mana kama jahawi. Mwenye makosa. Gweno achiel. Kuku moja. Nyuolo nyithindo 30. Yazaa vifaranga 30. To kanyo. Na hapo. Amen. Amen. Mama inti nikalo kata waka. Naona umeshinda hapa lakini niruhusu tu. An gwendi ang' nodongo nade. Kuku chako kitakuaje? To ka nitie chuma. Na hapa kwenye mkono pana chuma. Miketo ne nyathi. Mweka irisi mtoto. Kaka ikete badi kanyo. Jinsi umeweka kwenye mkono. Nyasaye to dhi to gwang' ris mar gwen. Mungu ataweka weha awe risi wa kuku lako. Koro inyuolo to chamo. Sasa yataga yala, yataga yala. Sababu hapana sababu la kuwa. Watoto uleo ufaa uwalishe ushawaua. Kata ka churi ma janekno be uduoga koni adagi. Huyo mume wako muache wapo ako hapa mwambie nimekataa. Amen. Ka in gweno maonge lowo nyuolo nyithindo 30 to in in gi lowo. Ikiwa kuku asiye na shamba yataga mayai 30 na wewe una shamba. Mae momiyo ang' ne we guogi ka nyuol dala to in idhi e pala. Ndiposa utaacha kuku mbwa yako yanazaa nyumbani na wewe unapeleka kwenye upasuaji. Nyuolo nyithindo 12 dala. Mbwa anazaa watoto 12. In idhi nyuolo nyathi achiel e pala. Na wewe unaenda kuzaa mtoto mmoja kupasuliwa. Idhi nyuol gi ori. Unaenda kuzaa na mku. Una shemeji. Ori. Na shemeji. En mocholi. Yeye ndiye anakuzalisha. Amen. Amen. Nikech ang'o? Kwa nini? Ji ogwenyo yor Nyasaye. Watu wamebadili maneno za Mungu. Yorno ng'ama ofuok lal. Hiyo njia hapana. Mano. Nyasachwa nyalo pidhowa. Mungu anaweza kutulisha. Kare Nyasaye dwaro ang'o mondo opidh ng'ato? Sasa Mungu anahitaji nini alishe mtu? Mondo iyiem. Noka. Puonjri dak. Jifunze kutembea. Puonjri dak gi ji e piny. Jifunze kuishi na watu. Obedo ng'ama chwanyore sa ka sa. Usiwe mtu yule wa kujikwasa. Ng'ama otho Mfu ok thing ji. Anuki watu wamnukii. En mothingo ji. Yeye ndio ananukia watu. In misiko ni ji chwanyini. Na wewe kila mara wadumu watu Ji to wanakuchwanya. itho nang'o? Ulikufaje? Itho nade? Umekufaje? Wan gi jotuo. Tunao wagonjwa. Jotuo. Wagonjwa. To gi jomotho. Na waafi. Jatuo. Sasa mgonjwa. Amen. Amen. Inyalo winji kode ng'ane dong' gi Nyasachi. Anaweza ambiwa baki na Mungu wako. Ibiro dhi maber. Utaenda vyema. To ka ng'ato otho ni tap. Na akiaga mara moja. Tent biro. Tenti yaja. Kombe biro. Viti vyaja. Sanduku biro. Sanduku yaja. Ikunyo ne liel. Anachimbiwa kaburi. In pok itho. Wewe haujakufa. Idwaro gigi to pod ingima ituo atua. Wahitaji haya na ungali mgonjwa. Tidwa ng'e ni tuo nade? Utajuaje wewe ni mgonjwa? Kidwa ng'e ng'ama tuo. Ukipenda kujua En ng'ama mgonjwa. pod flashback. Ni mwenye angali anakumbuka nyuma. Amen. Amen. To wuoyigo nodongo. Hao vijana walikuwa Ng'ato achiel nobedo jadwar. mmoja akawa mwindaji, Jaganga. mshabaha Ma jathim. wa nyikani. Mae gima ne Jakobo lawo ne Esau. Hili ndilo sababu Yakobo akamfuata Esau. Ka ok inyal bedo jadwar. Usipokuwa mwindaji, Jadwar. mwindaji, Jadwar wuoyo gi nindo. mwindaji anazungumzia usingizi. Pod iwinjo nindo. Sikiza usingizi. Yandi tero kwarwa. Ulimpeleka babu Mar nindo ma buti ochung'. hadi akalala akafunjika shingo. Weya sana mar nindo biro. Niache maana muda wangu wa usingizi Ma yaja. sana mar lweny mar golo wich kuot e ot. Huu ni wakati wangu wa kuondosha aibu. Ma sana mar golo nyiero oda. Huu ni muda wangu wa kuondosha kicheko. Wan gi gik moko onego yudre kuomi ng'ama owar. Tunalo baadhi ya vitu hayafai kupata wewe muokole. Sani koro wachomo tarik 25. Tunaelekea tarehe 25. Mos mama ok adhaw. Pole sana mama, sigombani. Ahero winjo wadwa ok adhaw. Nawapenda sana. Kiny uwelo gola nyithindo dhi e ndara. Kesho muondoshe watoto waende barabarani. Nyuol Yesu. Ati Yesu amezaliwa. Ok itwe gimoro ewi nyathini ni. Ati umefunga kichwa kitu kwenye kichwa mpaka Ni koro nyuol Yesu. ukampaka rangi ati Yesu amezaliwa. Kiny tibiro dwaro harambee. Alafu utahitaji harambee. Tarik 25 chamo gwen ang'wen. Tarehe 24 unakula kuku 4. Iyie Nyasachi. Tumbo lako ndiye Mungu wako. Ng'ama ok oriere. Yeye asiyeenda Dhako mariek. mke mwenye hekima Loso ode. hujenga boma yake, Omofuwo. lakini mpumbavu To lwete owuon kwa mikono zake mwenyewe huharibu. Ang' ing'e nade? Utajuaje Gini mane onego konyi. yale yako yangefaa En be yakusaidia? yang' ichamo kabolo. Ndio umetawanya, Ichiemo kabolo. unakula kama Hey, omera ng'ama owar. muokole. Mano chalo kwach. Huyu ni kama chui, Kata le mok onego ok ocham. hata mnyama asiyekuwa hai Ochiemo konindo mos. anatembea aste aste. Ka ng'ato oritore. Mtu akijitunza Kendo chiedho moriere. na akatembea mkamilifu, Opidhore. mkamilifu, Nyasaye bidhe. Mungu anamkamilisha. Nyasaye bidhe. Mungu anamkamilisha. Nyasaye Adieri ok en tich mayom. Hakika sio rahisi. Udigi nigi pek. Haya boma yana uzito, Udigi nigi lwenjegi. haya boma yana vita lao. Jadwar. But mwindaji, Kik iyie gimoro mak nangani. usikubali chochote lishike samaku lako Nigi chuori. kati yako na mume wako, Nigi joma dhako. kati ya walionaishi Kendo nao. kineno ka jachien othoro chwanyi gi ji. Na tena ukitaka kuona shetani anakukwaza sana na watu, Dog adoga e lamo. rudi maombini. Niwe anyuola mikudugo dhawo gi joma owar. Uliacha jamii, haukukuja kugombana na wakora Ng'ama wenzako. dwa bedo jaloch. Mwenye anataka kuwa mshindi Bedo ng'at anakuwa mtu wa maana. Jadwar. Mwindaji, Omera menyo nitie. wapendwa, kunao kuwinda. Wan ma e pawa mar menyo. Hapa ndipo uwanja wetu wa kutafuta. Iseneno dhako modong' gi pawni kadwaro gine manolal. Ushaona mke naye baki na uwanja akitafuta chake kilichopotea. Ang'eyo mama moro achiel Mimi najua mama mmoja ma nyithinde nolal e iye. ambao watoto walipotea ndani ya tumbo yake, To jadwar. na akawa ni mwindaji, Ogo chonge kama. akigotisha To chuore kore to donge aloni chwo apar. mume akamwambia, si mimi bora Omenyo. ya wake. Ng'ama menyo ok rwak nengni maler. Anayetafuta avae mavazi nzuri. Amen. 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 Napenjo jadwa mondo koito ka in dala. Niliuliza mhubiri mmoja wetu, ukiwa nyumbani Tisewirori migo perfume. na tayari ushaoga ukapiga To perfume in dala. na uko nyumbani mashambani, Tisewirori migo perfume. ushaoga ukajipaka mafuta, Mondo mama to dhi kodi. hii yaenda nawe, Odhi kodi. yaenda nawe. Iwinjo dhako? Sikiza mke, Ber ok cham. urembo aeliwi. Ayoyuma. Hey! Ayoyuma. Ondoka kwa mzaa. Wan gi sechewa mag tich. Tunao muda wetu wa kazi. Hallelujah. Mi nungo ni teko. Hebu patia kiuno nguvu, Mi paro ni obed matek. fanya mawazo awe na nguvu. Ai chuny ng'ama bolo. Ondoka kwa mawazo duni. Nawachonu niya. Niliwaambia Ni aluoro ng'ama notimo training ne guok. ninamheshimu aliyemwelimisha mbwa, Moloyo ng'ama notrain paka. Sofani. anaketi kwenye makochi, To en gi dhok adi? ana lugha moja kwamba nipe nipe. Iluongo ni paka maradadi. Anaitwa paka maridadi, En ojipaka. yeye anajipaka tu. Amen. Ito gi wuodi ma oting'o cham moa Kalang'o. Anasubiri aliyeleta faraka kutoka Kalango. Iluonge ni Amen. It is you En mana in to develop your family. mondo mi iger odi. Nyasaye golo fuwo kuomwa. Mungu anaondosha. Nasema hivi sasa, The challenge ma wan go gi wach miyalo sani. O, changamoto tulio nao kwa mahubiri ya leo Ma Ezekiel gi Wuor gi iyalo. ambao Ezekiel na Uhuru wanahubiri Chalo kama adwa nyisi. wafanana hivi, nawaambia Gin giyalo gitimo hono. wao wanafanya miujiza, To wan wapidho hono. lakini sisi tunapanda miujiza, Wan wapidhi tunakupanda mondo weche ariyo ochopi. ili mambo mawili yatimie. Ka jacham ikendi pod tin. Iwapo mrithi angali mchanga, Kata misumba oloyo gi duto. hata mtumwa ni mkuu Koro kuliko. wan ok wamiyi gigo. Kwa hivyo hatukupi hayo, Wasoyo loch e ngimani. ila tuwavika mamlaka ndani yako, Mondo mwandu mibedogono. ili mali ulio nayo Ibedogo nyaka chieng'. uzidi nazo milele, Ok ni okidhi yiero pi kiago Mombasa. isiwe kwamba unaenda kununua maji Idhi kutoka manyo Mombasa, kitamba kiago Mombasa. unaenda kutafuta kitambaa kule Mombasa. Ji kawuono madho nyaka mo. Leo watu wanakunywa hadi mafuta ya uto Kar madho soda. baada ya kunywa soda. Amen. Wan wating'o bedo jaloch. Tunakufanya mshindi. Amen. Kisungu wacho na wach moro mit ahinya. Lugha ya Kiingereza yana maneno fulani nzuri, Ni they made people to feel better, gimiyo ji winjo maber, but they were not made people to be better. ok gitim ji bet joma beyo. Yalo ni hera. Feel better. Amen. Amen. Mondo iwinj maber. Usikie Ing'iew mzuri. gari. Utanunua gari, Ok ing'iew kijaricho. haununui kwa mwenye dhambi. Wan ok wadhi gi gik maromo go e pap. Hatueneni, tueneni na vitu tumekutana Moro nao, amora ma wan go. chochote tunacho. Koni ma namanye pap ma kama ka. Nilitafuta hii kwa uwanja fulani, Ma namanye pap ma kama ka. nilitafuta hii kwa uwanja fulani. Wachni mana winjo. Hii ndio neno nilisikia, Adonje. nikaingia, Nyasaye otimona ma. Mungu akafanyia hivi. Wachni mana winjo. Nilisikia hii, Tadonje. nikaingia, Taromo gi ma. nikakutana na hii. Wan ok wabed gi gik mag ono. Hatui na vitu vya miujiza. Muma wacho niya. Andiko husema Ni jo-Yunani ema manyo ono. ya kwamba Wayunani wanatafuta miujiza, Gin gi Gi Jo-Yahudi. Na Wayahudi. Jo-Yunani gi Jo-Farisai to wan wayalo Kristo mondo. Wafarisai na Wayunani wanatafuta Wan ok muujiza, wanyono. lakini si tuhubiri An Kristo. kata sani ok agomb ni ng'ato miya pesa. Mimi hata leo sitamani mtu anipe pesa, An gi Yesu pesa. maana Amen. tuko na Yesu fedha. Ok agomb pesa. Sitamani Amen. pesa, Aonge gima agombo. hakuna chochote Ka tunachotamani. nitie to en Jerusalem manyien. Kama Amen. lipo ni Yerusalemu mpya, Amen. Amen. Gi pinyni. lakini vya ulimwengu. Amen. Ndike Jo-Korintho Kwenye Wakorintho, ni kaka joma tiyo kaachiel gi Nyasaye. kama wanaofanya kazi pamoja na Mungu Watiyo kaachiel. ni wafanya kazi pamoja, Jadwar. mwindaji, Jadwar. mwindaji, Omera dhako ma jamenyo. mke mwindaji. Amen. Amen. Kendo uwinjo Tena sikizeni, ng'ama chuny dwaro gore kuome ok chodi. mwenye Kamano. amekuwa na roho ya mawindo hafanyi usherati. Adwa kelo ni gibiro ng'eyo. Nataka nikueleze Ka uelewe, chuny menyo dongo gore kuomi. ikiwa roho ya ukuzi imekuingia, Nochoto dhi gi pesa nidhigo kama tineno. ati msherati anaenda na pesa yako Ah, ukiona ah, ah, inakuuma. La, Eh, eh. la, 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 la. ah. Ng'ama chuny dongo gore kuomi. Mwenye ana roho ya ukuzi Eh? Nigone budget siling 10,000 to ok in chiege. ati anakupigia bajeti Moto 10,000 na Ng'ama na chuny dongo gore mana ng'ama chuny wuok ni kuomi. mwenye ako na roho ya umbwa utapiga bajeti, Ng'ama dwa dongo madwa dongo ode. lakini anayependa kukuza nyumba yake, Nyathi ma nyako madwa somo binti mdogo anayependa masomo, okutho awutha e gwen. yeye atembei chua. Dhako madwa dongo ode. Mke anayetaka kukuza nyumba yake, Dhako madwa dongo ode. mama anayetaka kukuza nyumba yake, Makoni kenyni. anayesema ili njaa Mungu wangu lazima aliondoshe, Sacha nyaka ku. lazima Mungu aliondoshe Wich kuot ma oda kano. aibu la nyumba yangu. An mayie. Ni mimi nimepata, Nyaka chieng' moro wachi. lazima watakuja sema Ibiru dhakono gi Nyasache. wache mama na Mungu wake, Dhakono nonwang'o dalani kod tuo. mwache huyu mama alipata mama ikiwa imechakaa, Nomanye monwang'e. lakini alipokuja akaipata. Abiro gweyo nang'o? Tutapigaje mbiu? Ibiro gweyo gi gik miloyo. Maana mbiu tutapiga yale Aonge tuliyoshinda. wach Nyasaye. Sina shida Mungu, We alu bang' kwerena. wacha nikayafuate babu. Ma ne onge anyuolani. Hii alikupakwa Asekele. nishaipakwa ni Apako Nyasaye. Amen. Wan dalawa sisi kwetu ne onge jo 8. hapakuwa watu wa darasa la 8. Sama warruok nogore kuoma. Wakati nilipata wokovu Aketo chik. nikaweka sheria, Kotha moa e iya onge jakos charan. hakuna kizazi cha atakayekuwa Akini jo wacherehani. 8 emiwanyogo kos mar charan. Wa darasa la 8 ndio wacherehani. Nyasaye kelo lokruok e dala mane lokruok. Mungu analeta mabadiliko katika mama kisicho na Kodo mabadiliko. gudu te. Nikasema wote watavishwa Te, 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 taji, watavishwa taji. Aonge jakos charan. Sina wacherehani. Loko dala manogore piny. Kubadilisha boma iliyosakama, Omo dala manoriembi e loch. Kuleta boma lililofukuzwa Mondo mamlaka, oduoge e loch kendo. ili irejee katika mamlaka, Loko story mar meru. kubadilisha historia Ne ya ji mama ong'ego. ambao watu Siko ni walichekea madhe ka ng'ane adi. na waseme, je, hapa ni kwa fulani kweli? Mino wan gi mon moko mond liete Tunao mama fulani ambao ni wajane, mosepuonji wamefundishwa ma ka chuore oduogo e piny mumewe akirejea ulimwengu to onyalo wuotho awuotha okalo ka dala gi dala nyalo ng'ere kaya. anaweza pita boma yake mpaka sema kwangu kana kwamba ilikuwa sehemu Donge hapa. nawe ot moro ka mar seni. Si niliacha boma ingine hapa ya sehemu, Bedo ka dhako nogero girofa. nimepata mke amejenga ghorofa, Kod dichuo matho ema nyodhi. mume ndiye alikufa ni yeye, Dichuo ma ok tho. lakini mume asiyekufa Dichuo ma ok tho. Ah, Mane nyinga. Hallelujah. Osigunu winjo. ambia maadui sikiza, Anwang'o mantie. Amen. walipo Anwang'o mantie. nimepata yeye alipo, Ok anyal pima gi nyathi moro mokowar. siwezi linganishwa na mtoto asiyeokoa. Oidho gari namba D. Amepanda gari namba ngapi? Gi teko moa kanye. Analo mamlaka kutoka wapi? Ka en gi majini. Kama ni majini Mano paka. ni paka. To an an gi sibuor. Mimi ni Mar dhood Juda. mjukuu wa Yesu. Ne adwa nakoni. Nataka nikwambie Chakre kawuono. kuanzia leo Yeso bari. Amen. Kik ichak idhi japiny miole. usiende kukopesha kwa uongo. Ondik ni gini ol kuom. Imeandikwa watakopesha kwetu, To ok wana ol kuom. hatutawakopesha. Jachien itimo ne fitina. Shetani anafanyiwa fitina, Itimo ne fitina. shetani anafanyiwa fitina. Odagi kawuono. Nimependa leo Jochiende madok achien. mapepo wa kunegesha Mamiyo an madok manyo. wanayefanya nitafuta Kuom joma onego many kuoma. Wale Shit. la, Dagi. nimekataa, Dagi. nimekataa. Chak ichako dagi no. Jinsi unaanza kukataa, Nyasaye biro biro. Mungu atakuja, Nyasaye biro biro. Mungu atakuja. Dichuo mirikni welo welo. Usishuke chini, panda mbele. Usishuke chini. Usijiite tu mhubiri tu. I'm the minister of God. Mimi waziri wa Mungu. I'm the minister of God. Mimi ni waziri wa Mungu. The Lord Bwana dwell in me. odakeya. I'm the house of God. An od Nyasaye. The Lord is on my side. Nyasaye ni kora. And if God is my partner, Ka Nyasaye ni kora. if God is my partner, Ka Nyasaye achiel kora. ohala mane mwanyatimo? Biashara gani tutafanya? Dhano dhi bedo gi Nyasaye and omena. Sasa tufanye biashara ya dagaa na Mungu. Nakoni ng'ama notrain guok. Nimewambia aliyeelimisha mbwa. Nokone guok ni pinyni onge min ng'ato. Aliambia umbwa, sikiza, au ulimwengu, hapana mama. Ka ng'ato ogoni ni ngang', Mtu akikwambia hapana, in igone ngang' ariyo. mwambie hapana mara mbili. Ka dala moro ogoni ni ngang', Iwapo mume yakwambia hapana, niomo ni puonj nyithindo ogoni ni ngang'. akikufundisha watoto wanaposema hapana, Kiomo ni gero to ogoni ni ngang'. ukijaribu kujenga anasema hapana, Kiomo ni loko ohala to ogoni ni ngang'. ukijaribu biashara anasema hapana. Kone dalano ngang' ngang'. Amen. Dala ni ema nyaka Hapana, ado. hapana. Lazima nishinde. Dala ni ema nyaka dage. Kone ni ngang'. Mwambie hapana. Ngang'. Hapana, hapana. Hallelujah. Guok onge sama sa chon ne. Hakuna wakati mbwa amerauka Sa ni sa chon ne. ati amerauka. Amen. Sa kasa sa odeko. Kila mara amechelewa. Piny ni ringe. Ulimwengu watu wanakimbia. Koro ng'ama chido mos. Hapana, anatembea Na pole piny pole. Nyasaye. Muulize Mungu. Higa moro kono ne watimo ang'o? Sasa huu mwaka umepita, tumefanya nini? To ma koro imeda mbele kan. Sasa huu alipata Eh, kamoro imwadhi tiyo. tunaanza kufanya nini? Nikech wan gi Nyasach tich. Maana tuna Mungu wa kazi, Nyasach tich. Mungu wa kazi, Nyasach tich. Mungu wa kazi. Iluonge ni mantie. Mtu aliyoko Mano nying manoom Israel Misri. jina iliyoleta Israeli That is Misri, the certificate hilo ndilo cheti the Lord used Mwenye sauti to remove Israel walowa from the Israeli land of captivity piny twech to the promised land. nyaka piny singruok. And you too, To in bende I give you that name amiyi nyingno to remove that family mondo igol dalano from where they are kama gintie to the next level. e machielo. Hallelujah. Ngimani niya, Ambia maisha yako manokela ka. kilichonileta hapa, Abiro nego dhano. nilikuja kuangamiza Adamu na Hawa baki nyuma. Kamano. Nilikuja kuua Adamu ya babu yangu wa kukula mikono mwa wao, ambayo inafanya watu watukane, wanaelishwa na kuvalishwa. Nataka Mungu wangu anayeleta vitu vyao, Mungu aziweke hapa, iweke hapa, weke pale ng'ambo. Wanatamani kukuona watu wa kwetu, wanakuchua umepanua mikono. Nani ashaamini? Tunaoamini, mimi ni mwindaji, yale yasiyo Mungu atayaleta. Kama pana chuo kikuu ndiposa nimeolewa hapa kabla hawajaona mbunge. Watoto wetu washadensia wakule sana, nami pia Mungu analeta yale waliodansia kule, wataidansia. Hallelujah. Haleluya! Hapo wapendwa, ndugu zangu, hapo ndipo yalituondoa katika matusi, wakatuita watafutaji chakula. Lakini mkasano wa Israeli, Mwisraeli ndani ni mundukayo bawabu, mikono mifukoni, sindani Mungu taifa lilio Ochola, ndugu yangu, nilipoanza wakaniambia huyu asiyesoma ataenda wapi? Huyu asiyeenda shule atafika wapi? Atazunguka hapa Ujaluoni na atakufa. Mungu aliyoko, Mungu wa wakazana, Mungu wa mke aliyekazana, wao asiyeokoa na upanga, Mungu asiyeshindwa. Nasema Sana. Je, leo naweza pata wakuu wa Israeli? Nataka niwapige, niwahimize. Nataka niwahimize. Mwaka ukiisha, yale yote maadui za kwetu walikataa yasimame. Mungu atayaleta lazima. Sitaki nikufe nisipotimiza The reason why you created me kusudi la kuniumba. And you said Na umeniokoa. You call me Umeniita to prove kuhakikisha that you are God. Ninyi ni Nyasaye. The people who does know you, Jo ma okung'eyi. let them come and see what you do. Wengine gibiro Because I Nikech ayie believe you are going to give a change Ibiro kelo lokruok in our family. Amen. You use one person Ng'at achiel mitiyogo to remove the sin in the world. mondo igol richo e piny. And I To an be believe ayie that you are going to use you ni gitiyo to kamano remove poverty and foolishness mondo igol Amen. in our family. e anyuolawa. It is me. En an. Nyithindwa monegni kuo Watoto wetu waliouliwa kwa uwizi, achung' e gap. nimesimama kwenye uga. Ok chak negi nyithindo nikech dalawa. Hawatakuwa yeyote kwa jamii. Ayany manoyanywago Matusi tuliyosikia kapok atho. kabla sijafa, Joma noyenyogo au waliotusiana, adwa ni gidag aming'a. nataka waishi vingi. Gineg gini. Winj Nyasaye. Sikiza Mungu, Nachako marach rach. nilianza kiubaya, Ma ji ochaya. nikadharauliwa, Awinjo ka chalo gimiluoka. lakini naishi unaniosha, Chalo gimiluoka. naishi unaniosha, Igolo chilo mar joka kwaro. unaondosha uchafu wa mababu. Adwa ni tima manyien. Nataka unifanye upya. Awadhi. Hebu twende. Ochola muma nokochomo kama tek kuma. Uchuma agano hilo lalenga pagumu, Obiro wacho gik malit. yatasema machungu sasa. Maparo ne ngima biro winjo. Mwenye mawazo wazi atasikia. Wacho nang'o merwa? Nasema hivi, Ni Nyasach kweregi, Nyasach kwarwa. Mungu wa babu yetu, Twende twende twende. ma Nyasach Ibrahim gi Mana mana Isaka, Nyasach Ibrahim gi Mungu wa Isaka. Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mano miluongo ni en mantie. Ndio maana ni Mungu wa To koluongo Ibrahim. na akiita Ibrahimu, Amen. Amen. Koluongo Ibrahim. akiita Ibrahimu Jagol ji e migumba. muondosha watu kwenye utasa. Koluongo Isaka. Akiita Isaka Chiwo moloko nyuol. matoleo yaliyoondosha. Amen. Wadhi. Yakobo Koluongo Jakobo. Akiita Yakobo Jal manomayo Laban. mnyang'anyi wa Labani, Ng'ama nomayo Laban. mwenye alinyang'anya Labani, Wuon Bethuel. mwenye Bethuel, Jakobo ma wuon Josef. Yakobo baba Yusufu, Jakobo ma wuon yie. Yakobo baba wa imani, Mano luongo Israel. akaita Israeli, Ratego ng'ama nong'ielo kidi. ndani aliyebiringisha mawe. Kadang wabed gi Nyasaye Jakobo. Kama twaweza kuwa na Mungu wa Yakobo Kidi manotamo wadu. na jiwe lililoshinda dubu, Ma polis gedo ne meru. yule askari akashindwa kujenga mawe. Kidino. Hilo jiwe Ka Nyasaye Jakobo. kama Mungu wa Yakobo, Eh Nyasaye Jakobo. Mungu wa Yakobo, Nyasaye mayiero ng'ama chogo. Mungu anayechagua kitenda mimba Ting'o dala manogore na piny. anainua boma lililoanguka. Ni an e chogo. Mimi ndio kitenda mimba, An ema aonge. mimi ndio mshiko, An ema norush nyinga dalawa. mimi ndio wakavuta jina langu. Kama abede. Lakini hapa napokaa, Abede. hapa nikaa, Oriemba loch. nilifukushwa. Nowach ni oda gima nyalo timore onge. Walisema hapana chochote kwa nyumba yetu. An machalo ng'ama nousi. Mimi ndio mtu kasamia An nilikuwa. Josef manoter Misri. Mimi ni Yusufu aliyepelekwa Misri. Okomo joodwa jela. Rejea kuleta An ema nolanga daremo. Mimi ndio walitumikisha vazi langu. Remo kwaro mar rochruok. Damu vazi la babu yangu. Kwaro mar Vazi la babu An ema yangu. noling'e lepa. Waliotumukishia damu. An ema noling'e lepa. Walitumukishia An ema noling' lepa ngane em kwarwa. venye walitumukishia damu le babu. Mar dhier mar tho. Leo Gini omoko kuoma jokama. Imenikuamishia. Gini chalo gima omoko kuoma. Hili jambo limenikwamishia. Hallelujah. Iwinjo adhinya kama nwachako go. Waume wanaenda hadi tulioanza. Yudo mana tije gena gena. Wanapata kazi wanacheza. Mar joka kwarwa. Lakini nimekwamishwa na mababu. Nyasaye ok dok chien. Mungu ukilio naelekea nyuma. Amen. Amen. Weche ariyo nitie ma ok agomb ni walem kok winjo. So Mambo mawili yapo nowachonegi niya, Nang'o? Asebiro iru, Asebiro kuomu. Nishakuja kwenu, aseneno ngima jo-Misri, In mantie. Aseneno gima jo-Misri timonu. Adwa ni isom na muma ni piyo piyo. Erokamano. Aseneno gima jo-Misri timonu. nishaona kitendo cha wana Misri. Nyasaye kar ing'e odwa. Mungu, unajua nyuma yetu, Kar ing'e ayany malo. unajua matusi tunayopitia, Kendo kendo ing'eyo unajua kaka nyithindwa geng'o kok odonjo e university. vile watoto wetu wanazuiwa wasiingie chuo Chunje kikuu. manoramo dalawa. Roho yaliyopumbaza Ogeng'ona gi kotha. yamenipumbaza na watoto wangu. Apako Nyasaye. Apako Nyasaye. Amen. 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 Jaduong' ma wuorwa. Mzee baba yangu Mano koro keyo paro keya. hapo sasa, jeshi amepukumba jeshi. Jowa mane wapangorego Wenzangu tuliopangana nao nogolo nying mar jayalaya. waliondoa jina la mhubiri tu. Iwinjo Nyasaye. Sikia Mungu, Kare an ineno kumbe umeona gima jo-Misri osetimona. chenye Wamisri wamenifanyia. Adhonde mag jo-Misri man kuoma. Vidonda vyote vya Wanamisri Achaya ma jo-Misri osenyiso e oda. na roho zote za Misri kwa nyumba yangu. Koro aseng'ado wach ni nyaka agolu e piny Misri. Hiyo ndio jambo nimeheshimu, Mane wach maduong'. hiyo ndio jambo naheshimu. Aseng'ado wach. Nimesha kata kauli, lazima Agolo piny Misri. sharti niwaondoshe Misri Kanisa nowuoyo. mahali wateswa. Kama intie. Kwa hivyo mahali ulipo, Gane wang' Misri ma- hebu tazama Misri ulipo, Nyasaye ng'ado. mwambie Mungu ushaamua, Kansa ni nyaka igol. saratani waondoa, Nyasaye ng'ado. Mungu ushaamua, Nyaka bed. boma yetu lazima yako. Ing'ado. Umeamua Misri ma dalani. Misri ya kwetu Oseyoro gi tuo. tena Mungu nimekataa isondoke, Aseng'ado. nimesha amua Ni nyaka. Sharti. Mano kata jachien otimo kama. hata akuwe ni kama shetani. An mantie. Mimi niliyoko Oseng'ado. nimesha amua. Erokamano. Shukrani, piga shukrani, Nikech kata jogo dagi, kwa sababu hata wakikataa mano gimong'ado, Mungu ndiye ameamua, kata rach negi, hata wasipe, kata gikwiyo, hata wapige, kata gimako nyathini moro, hata washike kijana wako, kata gimako churi, hata washike mume wako, kuondegi Nyasaye oseng'ado, waambie Mungu ameshaamua, oseng'ado. ameshaamua. Mane wach mokuongo Farao, Hili ndio jambo lililotisha Farao. ka Nyasaye owacho nong'ado, Bwana akisema ameamua, ka Nyasaye owacho nong'ado, Mungu akisema ameamua, utho ng'ado, Bwana ameamua. joma ne emani, Walio kwenye jini ema, onge mabiro chako chuoyo, hakuna yeyote anasema na onge, nyuma. onge, Hapana. utho ng'ado, Bwana ameamua, utho ng'ado. ameshaamua. Wasiki ma jolawi, Adui waliokuwa na kufuata, utho oseng'ado, Bwana ameamua. ok gikal kodi higani. Hawatakaa huu mwaka. Higani ok gikaw. Huu mwaka Higani ok gikaw. Ok gikaw. Ok gikaw. hawapiti. Akoro ne. Angalia, Akoro ne. tazama, Fwenyero chomo wang'e. vita umelenga sasa. Ruoth oseng'ado. Bwana ameshaamua, Nisechamo kiapo. ashakula kiapo. Wasigu moro amora. Kila